kama. Wamenyane lipot makende kama wapenji ni to bende inyalo chamo kuon molos gi lum moregi. Go ane pichani. Jopuonjre adek e mbalariany ma Kabarak e boma ma Nakuru ochuogo yo mar tedo kuon ka gitiyo kod lum moregi. To kaka lipota marwa Simfros Okinda leronwa, jopuonjre gi mosetimo nonro kuom higa achiel koro rito mondo puodhgi kod duol marango rang'iny molos godo mwandu pachoka mano KEBS kapok gichako loso mogo mar lum ni mondo gichak use pacho. Faith Wandia ma en jahigni 25 somo e mbalariany ma Kabarak kama ne ochake chenro ni mar chako timo nonro higni 3 mokalo. Niko na uvumbuzi ambao tunabadilisha nyasi iwe chakula cha mwanadamu ili tumalize njaa. Wandia kaachiel kod jowadgi mamoko chako ka gimanyo lum kido mar Bermuda mayudore mayot e pacho ka. Tok mano gitero lumno e lab e skundgi kanyo kama giluoke kaeto gituoye. The drying of the grass takes approximately 4 days and we're drying it under room temperature so that it cannot lose its nutrients. Tok tuoye girege. Okang' mokwongo bang' mano en ni gimedo gimachielo mong'ere kaka enzymes. Enzymes ni kapok omede e lum to ilose kuom seche 8 kod jopuonjregi. Ber enzymes en ni okonyo ich e rego mogoni tok kosechame. Getting the correct enzymes for the reaction. 2, high cost of importation of the enzymes. And 3, also sourcing funds. Currently, the enzymes are not available in the market, but we've taken the initiative and we've learned how to produce them locally. We require equipment so that we can be able to make these enzymes locally, and we can give an approximation of about 2 million Kenyan shillings. What I've noticed is, first, this flour cooks faster, and about texture, its texture is almost similar. Yes, and about taste, it has a different taste, but not a weird taste. It's a kilo for about 110 shillings. So if I bring mine, which will be sold for about 39 Kenyan shillings, it will be good for him because the rest amount of money, which is about 70 bob, he's going to use that money in other expenses. Jopuonjregi osetimo nonro ma kinde ka kinde mar puodho ni dhano moro amora motiyo kod mogoni mar lum ok nyal yudo hinyruok moro amora. Jopuonjregi koro geno mondo puodhgi mondo gichak loso mogoni ma gibiro uso e kind shillings 35 kod shillings 40 kuom kilo achiel. Within the next 1 year we'll be done with the standardization of the production process, and then possibly in another 2 or so years we should be able to actually see something on your shelves. We think it is viable as long as we can standardize the process and find out how much volume you need to produce that. It is a good innovation when it comes to the idea of food security. We have a lot of grass. Remember, there are areas in this country where people have even died of hunger. When we get a breakthrough, this will be actually an invention by a Kenyan, for Kenyans and for the world, and that will also give this country a lot of visibility. Laktar Caroline Kinyaga, ma en jalony e weche mag chiemo, wacho ni nonro kod lony mitimo ahinya mag chiemo, kata obedo ni gitin e pacho kaeri, dwarore ni otim maber kuom thuolo malach mondo kik hiny ngima oganda kochak ti kodgi. Does it meet the standards of maize flour? If maize flour, you say this is the starch percent, this is the protein, does it meet the same standards? Because it has to be compared to something. So you can see it's a long process, but being a researcher, these are the innovation we encounter. You may never know, you might not discover the next replacement of ugali, but something will come out of it, definitely. En lony makende ma jopuonjregi ni kod geno ni ibiro puodhi mondo gikony oganda obed kod chiemo ma nengone oyweyo kendo duoko piny kech mokwako gwenge moko e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV.